odiechieng' machielo, thuolo machielo, chenro machielo mar penj laktar. Biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Ruth Otieno kendo amor mokalo mar bedo kodi nyakwa Ramogi Ajwang'. Yiena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa obonyiso wa nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage kaeto en modhi miwa twak wa makawuono mar chenro. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. Nyinga Dr. Jerry Okello. Athietho osiptal miluongo ni Medical Health Services mano Nairobi buore ka. To awuok ringa Kojwach mano Kabondo Kasipul. Kaundi her mondo mago mbaka kati puonjo ganda wa kutenre kod chandruoge mage. Kawuono na biro gi weche mang'eny mano nego bed ni wawacho to ok onyal wacho te. Koro kawuono wawuoye weche sleep hygiene. Sleep hygiene manyiso ni koro kaka ji onego bed ni yweyo. Niwach nitie mbaka makwago kawuono to nyalo kelo mibadhi mang'eny. Koro wawuoye wach sleep hygiene. Mano nyiso ni kaka ji onego bed ni puonjore, habits monego bed ni ji bedo godo mondo gininde yo makare mondo gini okonygi. Ng'enywa wanenoga ka nindo en gima onego bed ni wamula mula. Seche moko jomoko nindo kata mana seche 2, jomoko kata mana 3 hours, 4 hours. To kalure gi kaka onego bed ni bedo, wang'eni seche ma ng'ato nindo maber dende be bedo maber, tuoche mang'eny be ogeng'o, obwongo be tiyo maber. Koro iyudo ni nyaka wabed gi ratiro mar nindo maber monego bed ni wa make sure ni wakete e iwa kata e pachwa mondo waler kata wabed gi del matiyo makare. Mana kaka winjo no nyakwa Ramogi Ajwang', wadwa ng'eyo kacha sleep hygiene kata yore makare ma onego bed ni kamininde kata kaka inindo bedo seche makare ma onego bed ni nindo. Tiende ni thor wache twakwa makawuono en weche mag nindo. Iyudo ni nyithindo kachiel koda jogo ma higi oseniang'a nitiere kaka nindo gi chal, nitiere jogo mantiere diere ka bede kaka nindo gi chal, joma mine kachiel kod joma chuo. Kata kamano daktari, pogruok gi duto te nyiso ni ng'ato ok nind maber koso seche ma ng'ato ninde no bera. Kwanyo nyithindo matindo ginyalo nindo kata seche 10 e odiechieng'. Ng'at ma hike oniang' samoro nindo nyalo lal kod weche makamago. Moro wachak kod seche makare mag nindo gin seche adi? Kwang'eyo higni mopogore opogore. Kata kapok wang'eyo wach saa, to mokwongo onego bed ni wang'eyo ni nindo en ang'o. To ere kaka nindo konyo del. To ang'o momiyo onego bed ni wayudo seche mang'eny mag nindo. Wayudo ni nindo en seche ma kaponi iyweyo ma koro obwongo ni ok ti, dendi be ok ti, manyiso ni igamo mana yweyo to dendi be pod ni kare. Koro dendi yudo energy mang'eny mag timo gik mopogore opogore dendi. Achiel kuomgi en ni koro obwongo be yweyo. Obwongo ringo kumopogore opogore seche ma ineno. To seche minindo cha, koro obwongo cha dhi yudo kaka yweyo to golo toxins maricho richo. Obwongo be dhi miyo obedo consolidate memory, manyiso ni pachi kata paro gik manisetimo kata gik mane timore e alwora mari bedo consolidated, manyiso ni kiny inyalo paro kinindo maber to iyudo ni paro mari bedo mabor kata mang'eny. Inyalo paro gik mang'eny moloyo ng'at monindo matin. Ma emiyudo ka seche moko kata e skul ji yombore. Iyudo ni ng'at achiel ok nind ga mang'eny, ng'at achiel nindo ga maber. Ji yombore niwach seche moko seche ma ng'ato nindo cha obwongo tiyo malong'o kata obwongo consolidate memory. Mar adek, iyudo ni roteke mag del bende losore mang'eny kendo tiyo maber seche ma ng'ato nindo. Niwach gibe gidwaro energy. To energy no seche ma ok inindo cha to itiyo gi energy mang'eny. Obwongo ni tiyo gi energy mang'eny, dendi be fuonde gi mopogore opogore be tiyo gi energy mang'eny. Koro seche ma nindo cha to energy cha ikawo te to timre nade? Doke roteke mag del giloso. Kata ng'at ma tuo, iyudo ni seche mi tuo cha to chuoyi yath. Seche mochuoyi yath to ok iwinji ka gima idwa chango. Kinindo mi ichiewo gokinyi e kiwinjo ka koro dendi olokore. Manyiso ni seche minindo cha nitie gima natimore dendi ma koro konyi. Ji mang'eny be iyudo ni iluongo ni growth hormones. Seche minindo cha hormones mang'eny bedo released. Achiel kuom hormones ma bedo release gin growth hormone. Growth hormone manyiso ni mamiyi dongo.
en hormones ma kaponi gidonjo kata mana e fuondegi to koro fuondegi mopogore opogore chako dongo. Miyo ng'ato ka nindo maber to nyathi kata ka en nyathi matin kata ka en ng'ama adolescent tiyudo nodongo be. Koro nindo en gima onego bed ni wabedo gi ratiro mare ma wamiye thuolo mondo konyalo maintain dendwa mondo bed gi roteke mag del maber kendo ibed motegno kendo ibed ng'at ma wiye tiyo maliw to ber kaponi iyudo nindo moromo mondo okony dendi. Kwaduogo koro penjo mipenjo cha ni ng'ato onego bed ni nindo seche adi. Nyathi matin kata jok manie adolescent stage kwa wachake gi adolescent nyathi matin nyalo nindo kata mana the whole day wach en ing'e dongo to dongo ne cha owuok kama otin moko nyal konyore en dhoth emonyalo dhoth kende to kata mana oko kodhi to igolo ne gimoro amora itimone koro odwa ni mondo owuog kachacha mapiyo manyiso ni dongo cha growth hormones cha dhi mapiyo mimino ka nyithindo iyudo ni nyathi ki onyuol kawuono to kiduogo bang' dwe achiel tiyudo ka en nyathi maduong' manyiso ni growth hormone cha nyuolore piyo seche ma onindo cha ma nindo no dwarore sana mondo odongi. Mar ariyo dende cha dwaro mondo ninda ng'eni roteke mag del nyathi monyuol manyien onge roteke mag del koro seche mochuoye kata mana vaccines omiye kata nitie tuo moro mobiro manyien to iyudo ni roteke mag del gerore mang'eny to mago nyalo timore mana konindo. Miyo Nyasaye noduo chweyo nyathi matin madongo piyo kendo nyathi matin nindo mang'eny wach en onge gimotimo kendo en nindo ne ma konindo to chako kochiewo to madho chak chako doko nindo mane tich motiyo koro dongo piyo piyo obed independent ndalo ne obed motegno. To kwa donjo adolescent stage tiyudo ni gibedo gi growth hormones en onego bed nindo kata mana 7 to 8 hours 7 to 9 hours mana dole koro seche monindo 7 to 9 hours konye obedo gi gik mwawachogo yudo ni obedo gi roteke mag del maromo kata dongo be odong makare to nitie jodongo monego bedi be kendo nindo mang'eny lakini yudo ni ng'eny jodongo tiyudo ni seche moko nindo margi to barore diere manyiso ni nyalo nindo nyaka sama faka ma chako doke uneno chako doke nindo koro geng'ore gibe onego bed ni ginindo for 8 to 9 to 10 hours manyiso ni seche go gin seche monego bed ni ng'ato nindo in 24 hours yudo kata 8 wach ni koro kwa chako gi adolescent nyaka ng'ama duong' to wachako gi 7 to 10 hours mondo gik mang'eny otimre del ka iwacho ni seche go be ma obwongo gerore seche go bende ma gik mang'eny timore e del omiyo ka beto daktari wacho ni seche 7 nyaka 9 ne ji duto nyithindo matindo to nyalo nindo kama ng'eny kaka gidwaro nikech gidwaro hormones mag growth. Antiere kod picha moro ka daktari ma adiher mondo mipuonjwa godo ang'o? Wan gi gimiluongo ni vivid dreaming kata ni sleep cycle. Sleep cycle manyiso ni kaka onego bed ni ng'ato nindo iyudo ni seche michako nindo cha to in gi time ma ng'eny en ong'eny ahinya iyudo ni in gi very light sleep ma light sleep ni en yini kichako nindo to ng'ato nyalo mokwongo ni night one N1 ni manyiso ni ichako nindo to en gima kata ka ng'ato duong'o gimoro to iwinjo ichiew manyiso ni pok inindo matut to kidonje mar ariyo ni ma koro wan gi green ni tiyudo ni ng'ato nyalo nindo lakini en light sleep en sleep manyiso ni en ninda ng'ato nyalo winjo kata ok nyalo winjo lakini ninda to nindo pok okwanyi ahinya pok idonje nindo matut kaso koro ka mar adek ni koro idonje deep sleep ni manyiso ni koro isedonje nindo matut ma kata lek moro be inyalo chiewo lakini ok ipar nitie lek moko ma ok ipar ga mayudo ka jomoko wacho ni an to ok anyal paro kata gima naleko to kidonje rem ni koro manyiso ni mano koro in ng'ama inindo to lek moro be nitie tiyudo ni seche moko kata ka king'iyo ng'ama nindo no tinno ka kata mana tong' wang'e bineno ka ineno ka pasore matin kata mana eyelid mare manyiso ni en oleko en ei deep sleep ma kata kichiewo tinyalo buoge ma onyalo chung kata ko omoro wang'e manyiso ni nene iye kabisa nindo no make matek kabisa koro ka indie ma koro gik mang'eny timore e obwongo
to magi gina sleep cycle monego benia wang'e ni ng'at monindo mana matin ng'at maka onyalo bedo kata nap moro magera ni ne mtoka kata nindo moro kwanyi koro yudo ni ma N1 ni to ka kidonje N2 ni mano mangizo ng'ato nindo en onindo lakini ene deep sleep lakini ok en deep ahinya lakini koro machacha ting'eni odonje deep sleep kabisa to rem ni koro mato koro en chutho en koro donje en onindo ma kata inyalo duong'o dhot to onge ng'ama yawoni seche ma pod itiere kanyo no Dr. Jerry wantiere circle ni to wantiere kod iwachonwa ni kabeto seche 7 nyaka seche 9 pognago mana mapiyo piyo nono ni N1 ka onyalo kawo seche adi kata onyalo kawo dakika adi N2 mabende koro en light sleep ni onyalo dhi nikech koro adwani mondo mwapog seche 9 ka kata seche 8 ka e circle ni duto te king'iye kata kaka circle ni chal yudo ni N1 ni en gi time matin kabisa monyalo bedo kata mana 30 minutes to 1 hour seche moko ng'enyne tindo ni 30 minutes to seche michako nindo cha mane en chako to kidonjo ka to koro manyalo kawo seche mang'eny niwach manyalo kawo kata mana 3 hours manyiso ni kikawo 30 minutes kimedo gi 3 hours koro in gi 3 hours kata 4 hours wach kamano koro kimako kawo 3 hours to deep sleep ma koro idonje deep sleep ni en onyalo kawi kata mana another kata mana 2 hours koro REM ni en mokawo onyalo kawo seche mopogo ma koro wakawre ni ikawo 7 hours koro REM ni nyalo kawo kata mana another 2 hours to 2 hours no koro en very deep sleep ma koro en nyalo konyo koro mane kaka onyalo poge gi wach sa wantiere ga kod jogo ma samoro kochako nindo to konyal nindo seche 8 kata seche 7 kata seche 9 no straight yudo ni samoro ochiew odhi ot matin koro kapo ni ng'ato chiew ochake N1 ochako dhi N2 kamano sasa mochiw tieno koso ere kaka margi ni to tiyo emomiyo wawacho ni sleep hygiene manyiso ni onego bed ni wapangore kaka wanindo mondo kik wabed kwa tugore e wach sa nindo to ji mang'eny nyalo chiew ka nitie chandruok mopogore nitie moko manyalo chiew kapo ni en gi kata mana tuo manyalo ketho kata mar nyarogno mamiyo odhi oko seche te onyalo bedo kata tuo sukari mamiyo idhi oko matin seche te mano ok nyal miyi nindi manyiso ni idhi buok seche te tidhi mangiso ni bodonga mana kata N1 nyaka N2 ina N1 N2 lakini okichop N3 to okichop REM mangiso ni kaponi in gi chandruok machalo kamano ber kaponi iwuoyo gi ng'at ma nyalo konyi sana kata chutho kidhi e osiptal mondo neni mondo okony kaka inyalo thiedh tuo no mondo idoge nindo makare tuo kata nindo seche ma opango emo kolungo ni ko wacho ni sleep hygiene wacho ni onego bed ni gin habits gin timbe monego bed ni watimo mondo waket nindo bed makare mondo wagol weche mag chiewo gotieno seche te kata ka ng'ato duongo gimoro matin tisechiewo manyiso ni ichalo ng'ama neno ti iparo ni nindo koro mago gin gik monego bed ni wang'iyo habits go ma wanyalo loso mondo wanyalo bada cycle ni te makata wanyalo chope REM to onge gima chando ang' nomake kanyo nyakwara Mugia Jwang daktari wacho ni nitiere habits gigo ma watimo manyalo miyo ng'ato ok ninda e circle ni duto te kaka dwarore ma inyalo bedo N1 N2 ka to chutho nego bed ni dhi nyaka REM kaka opimonwa cha gin habits mage gin timbe mage ma watimo kata gin ang'o gini manyalo miyo ng'ato ok nind e yo makare yenwa wakawiyo kwa duogo to kanye mwadhi chako godo to seche wakawiyo no bende ponono nitiere kod penjo mora orna SMS namba mar SMS en 23600. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. FOMO? We say no more FOMO.
FOMO, not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Yesu, nasema Yesu, Yesu, sio kwa nguvu zangu wala kwa uwezo wangu. Hallelujah. Pata huu wimbo wa Matendo kama sikiza tune yako. Bonyeza *860 *417. Kumbuka, Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Kawuono ni in imiya ranyisi ni in ok inyal bedo wuoda. To in mana ng'ama an akia kae. Rajiv ok en ng'ama ikia waya. Ang' motimre no? Tere mar jaod Sanju, sani koro ni e lwet pari. Asai ni mondi bed koda. Atimo wacho ke rum marani, ibo bet e rum mar welo. Akwe ni mondi yegi niti gi chunya achiel. En nyako maber, oporicho maber ahinya to kendo en opro miyi luor. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo, Dr. Jerry nowacho ni nitiere habits, nitiere gigo ma watimo manyalo monowa ok wanind e yo makare. Nopimonwa kata nochako koleronwa ber nindo makare, kaka nindo makare konyo del, kaka nindo makare konyo obwongo, kaachiel kod fuoni mopogore opogore mag del. Opimonwa nyaka nindo makare kuom nyithindo mapod tindo, growth hormones kata gigo mamiyo gidongo piyo piyo wuok kata ibedo released mang'eny seche monindo miyo dongo kaka dwarore. Habits gi gin mage, Dr. Jerry? Mokwongo, nindo makare en ni ng'ato nindo seche mang'eny ma onyalo chopo kata mane rem no neno ni koro kanyo en kuma obwongo mar ng'ato tiyo maber. To wan gi gik manyalo miyo ok wanyal nindo maber kata gik manyalo mono wa nindo. Seche moko idwa nindo to nindo ok bi. Manyiso ni in ema create environment ma gini niwach obedo routine. Gima bedo routine en ni koro donjo obwongo ni, mano koro bedo biological clock system mari, manyiso ni kochopo sama kama nindo chako mana kwanyi. Nindo chako mana kwanyi. Kwa kamano seche makama kochopo, tinipo mana kisechiew. Mano ni waneno maber, mano waneno ka jok manie sikul, nyithindo manie sikul, yudo chandruogno niwach yudo ni seche ma giloro to nindo pod ok kwanygi kaka ne gidwaro. Niwach koro yudo ni ging'iyo gi nindo chon, to gichiewo chon. Koro seche monego bed ni ginindo to gipo ka gisechiewo niwach biological clock system margi nosewacho ni ginindo sama kama to gichiewo sama kama. Timbe kata habits ma ji timo mang'eny mamiyo kata manyalo mono ng'ato nindo maber, achiel kuom gi yudo ni wan gi wach simu. Yudo ni wan gi screen time, kata seche mwatiyo gi simu kata waneno TV, yudo ni waneno TV seche mang'eny ahinya kata sama onego bed ni ng'ato dhi e kitanda. Onego bed ni waketo ni seche midonje kitanda to onego bed ni imulo simu. Ma kidonje kitanda to simu iseweyo kata mana 1 hour in advance. Ma kisewe simu no to koro bwongo nicha niwach ool. Koro
losore ma o prepare for sleep. To kapo ni pod in screen time kata pod ing'iyo simu to gima timore ni koro blue light cha en odhi omiyo obwongo ni paro ni pod en odiochieng'. Ibedo active koro okipango mar donje screen. Mar ariyo gin seche. Kiwacho ni idwa nindo saa 6 mar otieno to gokinyi tine tich. Manyiso ni mano in iwuon isemayori saa. Ionge time moromo mar nindo. Ma seche misemayori saa no to in ema koro idhi hinyori niwach bochuno ni nyaka ichiew niwach tich kocha bondiki makidhi modeko to kalam. Koro yudo ni ma miyo ji mang'eny koro yudo ni bedo gi time matin mar nindo. Mar adek yudo ni nitie jok ma nyalo bedo kata ni madho kahawa. Ng'ato madho kahawa waluongo caffeine. Omadho kahawa seche ma ok onego bedo madho niwach kahawa miyo ng'ato bedo alert. So seche midhi madho kahawa ni to kidhi e otanda to ok yud time mar timre nade ok inind malong'o. Koro mano be nyalo timore. Moro be yudo ni nitie jok matimo orako seche ma onego bed ni gichiegni nindo. Mano be ok ber. Yudo ni seche mi chiegni nindo cha dwaro ni orako ni timo kata mana 2 hours kata 3 hours ago. Koro inyalo timo gokinyi kichiewo kata 3 hours before, 3 to 4 hours before sleep. Ma ok onego bed ni time atima ni kitieko ni tiluokori tinindo. Mar ang'wen en ni kitiyo matek ber kidhi luokori. Seche miluokori cha odhi luok cha nitie kaka loso del. Chilo ka wuok, luya wuok, dendi be relax, koro idhi tinindo. Nitie techni moko ma kikete e ot kata inyalo yudo ni bedroom kanyo to dhi miyo ng'ato ok yud nafas maber mar nindo. Niwach seche moko en very bright to seche moneno bright light cha wang'i koso bright light obwongo ni neno ni pod en odiochieng'. Koro nindo be ok bi maber. Nyasaye nochweyo dhano gi environment kata alwora mare monego bed ni oneno go ratiro mar kaka gik moko onego bed ni timore. Seche ma ochopo gotieno to dhano brain kata mana obwongo mari onego bed ni neno ni onego bed ni wanindo. To kiketo bright light, very bright light, to yudo ni obwongo ni pod boneno ni en odiochieng', nindo ok dhi biro. Weche mag chai wacho kacha ni ok ber ahinya seche mag otieno. Mulna gik moko motimo sukari, daktari. Sukari bende yudo ni nigi a lot of energy. To a lot of energy ni be dware ni mondo yudo ni ng'ato onego bed ni gole oluongo ni sugar rush. Nyathi matin kimiyo sukari mang'eny to yudo ni ochapni koro ok onyal nindo. Ma seche ma in gi a lot of sugar in your body be dhi miyo koro nindo cha ok bi. Niwach koro dendi neno ni pod onego bed ni tiyo. Koro mago gin gik ma obwongo en psychological ma obwongo ni onego bed ni somo dendi to ng'eni ma koro osechopo sama onego bed ni wanindo to ma osechopo sama koro onego bed ni wachiewo. Ne wantiere kod picha moro ka mane daktari lero gigo moko onego bed ni timo seche ma idwa dhi nindo. Wacho kacha ni orako wantiere kod picha no ka idwa ne ibonene nyako Ramogi Ajwang'. Ok onego bed ni timo orako kidhi nindo, madho chai kata kahawa ok onego bed ni timo kae to seche ma inowuon idelay seche ni mag nindo bende ok ber. Kae to komachielo mar picha ni waneno gigo makare manyalo konyi mondo mi inind e yo makare. Kuom ranyisi wacho kacha kata picha no nyiso kacha ni nind ga e sama ka en saa 1 no ka nindo ga saa 3 to bed saa 3 no pile pile mondo system ni obwongo ni ong'e ni mano en wadhi ani nyime kod gik monego bed ni watimo kor ka yes koni. Wang'iyo ni onego bed ni seche moko watik kata mana evening walk. Kapo ni ng'at mo obet abete office kata ibete ot to okitimo orako moro amora. Kochopo evening kata godhiambo, evening ok en saa 4. Evening nyalo bedo kata mana gimo saa 12, saa 11 nyaka saa 12 nyaka saa 1. Inyalo wuok oko matin tiwuotho, nyalo konyi mondo iyud ndhadhu maber mamiyi inindo mayot. To wan gi comfortable bed. Nindo bed ninda maber ka kitanda alwora mininde. Mokwongo onego bed ni obedo maler. En mani koro joma ko wacho ga ni onge ng'ama nyalo winjo tik mar onget mare. Lakini yudo ni ongedo be dunga. Koro kapo ni ok luoke kata pilo mokes ni ninda cha ng'eyo seche moko inindo ti sweat. Kapo ni ok luoke to onyalo chandi. Kaminindo be ka en comfortable, pilo mari onego bed no bedo nade. Kata ka en soft kata ka en gimoro maber. Onego bed ni bedo gi alwora ma
nindo mabedo maler kendo mayom ma kata kinindo to kiwinj ka fuondegi ni ichiewo ka fuondegi okethore wan gi cool and dark room nindo be dwaro temperature moro mondo ichop REM dwaro temperature ma at least at 18 to 20 to 22 degrees manyiso ni ok onego bedo maliet malo dendi. Koro environment be nyaka ng'ato ng'i ni yumori machalo nade. Umino ka seche moko ng'ato umore ma kidhi yele ni to en luya motemore marach. Mano nyiso ni body temperature mare oidho malo ahinya. Niwach yumori kabisa, yumori gi gik mang'eny ahinya. Koro dwaro ni yumori gi gik moromi ma kapo ni nindo to kata kochopo gokinyi to ok iwinj ka in gi chandruok moro amora kata ni yudo chandruok mar liet moro amora e dendi. King'iyo bedtime routine wacho ni nitie jok ma yudo ni kapok odhi nindo to nyaka luokre mokwongo, nyaka rudh lake, nyaka modh kata pi moro matin. Yudo ni nosechiemo, omiyo time matin mar nindo. Kichiemo kata wacho ni chiemo kata saa 2 to iwacho ni nindo saa 3:30, at least imiye 1.5 hours. So within this 1.5 hours nitie seche midhi modho pi, nitie seche midhi rudho laki, ma seche midhi nindo cha. Koro ing'e ni iketa routine moro ma oluongo ni compound reflex. Compound reflex en ni ka rudho laka to nyaka nindi. Koro pile ka ng'iyo mano, seche ma rudho laka cha nindo chako kwanya. Dendi ong'eyo ang'eya. Koro mano gik manyalo miyi nindo bira kende. To relaxing bath e gima wawacho cha ni kapo ni in gi tich moro mitiyo matek oko kucha, to ber kichopo e ot ne koro idwa nindo cha, to ber kiluokori. Seche miluokori cha, dendi cha duogo makare, ma be idhi minjo yot moro mar manindo dhi kwanya yo mayot. Kapok adhi e yweyo yena mondo beduoki koni matin. Aneno kaka moro kachi nyiso wani heavy foods kata chiemo mapek. Chiemo mapek en nang'o? Chiemo miyieng' kabisa koso en chiemo tidhi nindo koso ka koro wanyalo kete nang'o? Onego bedni chiemo kae to ka osechedi kapok idhi nindo, onego bedni chiemo nang'o? Onego bedni fundo chiemo miyieng' maber. Nikech iyudo kaka samoro go breakfast ok yudo thuolo mar chamo maber. Lunch bila gotieno koki bet piny maber titieko tinyumori e kitanda. Be chiemo to ber niwach ng'ato nyaka chiem, kwanza ng'ama dichuo nyaka chiem ba yieng'. To kata kichiemo bi yieng' to miye nafas mar time kata mana seche kata mana 1 kata 2 hours moro ma koro chiemo ni olore i maber mondi e kidhi nindi. Ok inyal chiema ni tidhi findori tinindo niwach kaka ochwewa kaka ng'ama dhano en ni wan gi gimiluongo ni gravity ma chiemo cha seche ma in upright to kony odok nitie kaka odok piny niwach gravity konye. Koro in kidhi nindo to ing'e ni koro kata mana ginene peristalsis movement kata mana chiemo kaka dhi ringei dhi bedo ma odhi slow down. Emomiyo wacho ni kuongi we time, imiyo time koro chiemo cha donjo ang'owa, donjo ei maber ma kapo ni dhi nindo to isekawo kata mana 1 kata 2 hours mar imiyo chiemo mondo donjo ei maber. Ok onego bedni chiema ni chamo heavy food sani. Mane gima watemo wacho gi pichani. Ni ok onego bedni chiemo sani tika chiemo ni to ni an to koro adhi nindo. To ng'e ni nindo be kiyieng' ahinya be kelo nindo. Manyiso ni remo mang'eny ringo e iyi to seche moringo e iyi no to brain mari koro ok yud mang'eny. Mano is okay. Koro brain ni relax. Be man timore ga ne ji jok manie school. Kimudo nyoyo lunch time. Yieng' koro kichopo e class to koro in japuonj koro wera. Koro mano be en gima timore ga. Ma kapo ni imiye time matin to ibo neno ka kendo nindo no lal. Manyiso ni dendi osechako ose adapt. Koro ikuongo imiye time matin mondo chiemo donje iye ka timre nade e kidhi nindi. Penjo ng'eny ka mokalo daktari. Penjo ng'eny ang'enya mokalo to awinjo ka director Alex wacho ni mondo mwakaw yweyo. Kata kamano seche mwakaw yweyo no daktari dwani mondo mikaw penjo ni dhigo de yweyo. Owacho kacha ni mosna daktari penjo mara en ni e sleeping cycle kanyo nyaka part ma produce growth hormone ni mondo inyise part ma produce growth hormone mapiyo piyo. Mani bro wacho ni nitiere penjo moro mana dwaro ka. Owacho kacha ni en nindo ok terega. Oko nind kata matin. Onyalo tiyo kata ndalo 3 kata 4 koko nindi. Chandruok nyalo bedo ang'o to ere gima onyalo timo to ere kaka gini nyalo rocho ngimane. Wamake gi kanyo ka waduogo to kanyo mwachako godo kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajonke Kisudi.
Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 638 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Kawuono ni in imiya ranyisi ni in ok inyal bedo wuoda. To in mana ng'ama anakia kae. Rajiv ok en ng'ama ikia waya. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jo ng'o twak mar rameny piny. Chik by. Dial *860*419# to get In Christ Alone as your skiza tune. When we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. Masira makoch marapaya manyotimore kodada but Chabera oyo ji 10 kowito ngimagi kama chielo motimore Nakuru unego ng'ata chiel. We pray for our country. Joten migepe opudha gulu mar dongruok mageto siling trilion 5 ne siro chenro mag dongruok e Thurka. Tunao Wajaluo kutoka Ethiopia, kutoka Cameroon, kutoka South Sudan na maeneo mengine. Tamaduni ya Wajaluo inaleta wageni wenye wataweza kuenda katika zile sites ya Wajaluo. Nyasi mar piny Luo e county ma Migori ochakore ayanga ka jiwo oganda mondo mi omak motegno kido kod timbe oganda Luo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kidienyi ni en kama yao. Ka nitiere kod penjo moro amora kotende kod weche mag nindo, adwari bed thuolo mondo mi ipenj laktar nikech ka ema wayudo ga duoko mag chandruoge mwathoro bedo godo. Kane pok wadhi e yoyo daktari, ne wayudo kacha penjo kotendre ne gin penjo ariyo to achiel ok ang'eyo kaka ibro duoko. Mar ariyo wacho ni nyalo tieko kata ndalo 4 kapok onindo. Chandruok nyalo bedo kanye e ndalo mathoth, ndalo mabiro gini nyalo kelo ne chandruoge mage e kit ngimane. Mokwongo ne na penjo ni to ere kama growth hormones ni koro chope, lakini wacho ni nindo en nindo, en ni koro dwarre ni wanindo gi seche mang'eny kendo wanindo matut. Mangiso wachopo nyaka rem. Koro seche ma growth hormone wuoke ni koro ido ni en seche ma okonyal bedo nindo moro mokwongo mar N1 cha. En nyaka odhi nindo mapek bochop nyaka rem. Stage go te. Stage mar ariyo nyaka rem kanyo wayude growth hormones. To ng'at manyalo bedo gi kata mana ndalo 4 ni pok onindo, mokwongo onyalo bedo ni osebedo gi habit mar tiyo mang'eny, onyalo bedo ni obwongo ne ol, en gi stress moro. Koro nitie gik mang'eny manyalo miyo ng'ato koso nindo, ma moko gin kata mana tuoche manyalo miyo ng'ato koso nindo. Koro onyalo bedo kata mana
infection moro mar meningitis, inyalo bedo kata gi meningitis, inyalo bedo gi encephalitis. Apart from that, inyalo bedo kata gi infection mana ma kawaida kata malaria. Nyalo miyo koso nindo niwach rem mar del gi kaka in nyalo koso nindo. Chutho kokiwinj rem moro amora kata mana stress nyalo miyo ng'ato koso nindo. Koro mano en gima onego bed ni seche moko idhi osiptal mondo ng'iyi maber eka mondo iyud kata thieth. Kok kamano to aluora mari mar nindo, wawuoye aluora, wawacho wach neat room, clean room, wawuoye about light, ka en light ma bright ahinya nyalo moni nindo. Seche moko be gik mitiyogo seche midhi nindo, in gi simu, seche moko imadho kata mana kofi, imadho kata mana kong'o, mago be nyalo moni nindo maler. Koro mago gin gik monego bed nong'iyo, kok kamano to dhi osiptal mondo ne kaka inyalo konye. Wase online ka nitiere kod penjo go simu mondo mi ipenja laktar. Daktari nitiere kod penjo moro ka awuok kuom Malaki Orondo, nitiere gi Mgongo. Openjo laktar ni kapok akaw kanyo yena kawe simbi Eunice. Eunice, halo, penj laktar. Ruth, apenjo niya, ni an godhiambo ka piny koro lil kar sa achiel kama nindo hinga piyo piyo, to kaponi lweta timo gimoro to ok anind mana kabet. Lakini kopo nono ni asetedo ma chiemo ni to sano nindo goya piny e kom. To ka asedhi anindo to nindo kwanya piyo piyo kabisa ma dhi matut kabisa, lakini karomo ma saa 6 kata saa 7 to ni nyaka chiew makata ang'o. To kae to kasechiew saa 7 no tabudho nyaka saa 10 kogwen. Kore ka nindo moro kwanya saa 1 to saa 11 e wang'e tasechiew aneno nyaka koro otinyro. Mano gimiluongo ni intermittent kata mana intermittent sleeps, ma chiemo mochiemo cha kaka nwawacho ni remo mang'eny ringo e ich, niwach koro giseneno ni digestion onego bed ni timore. To seche ma remo ringo e ich no to weyo obwongo maonge remo yweyo. Seche ma giweye cha to nindo moro biro ga e kom kanyo, ma kaponi seche mene kom no do ringa e kitanda to do ninda mang'eny chuth. Niwach ng'eni kom ka to nyaka ochiew. Koro kochiew cha to nindo ng'eni lal kendo. Koro koselal to nyaka ichak imany kendo yo moro michaki kelo godo nindo. Omiyo ne nyalo budho kendo nyaka gimoro kata saa 10 kok iyudo nindo kendo. Kendo kiyude to routine mari ema miyo koro ibedo gi ichaki chiew kendo chon. Mago gin sleep disorders ma koro wawuoye ni. Inyalo bedo ni nindo to isiki chiew. Mano ber kaponi en owuon koro loso aluora mare kata opangore, oneno kaka onego bed notimo. Mar ariyo nyalo bedo gi ni en gi weight mani malo, ok otimo rako, ok otim gimoro amora. Koro yudo ni magi gik ma nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kamano. Wawacho kacha niya, ni ber ka ng'ato wuotho kata godhiambo, ka nyalore to nyaka bed kata kitimo rako moro. Mano kelo mayot. Inyalo timo kata rako mayot manyalo miyi nindo maber. Yiena mondo mi akaw simu pod adwa duogo e penjo mar Eunice no, nikech kochiemo seche ma pod remo ringo dhi e ich cha to ringo dhi e kitanda, mano bende ni wacho weche mag gravity kod kaka ng'ato pielore bende nyalo affect nindo. Ne pod adwogo kanyo ina akaw simu mondi. Halo, penj laktar. Halo Ruth, idhi nade? Adhi maber, machiegni. Iwuok aluo jakanda. Kasi chiemo, I'm just okay. Kadhi kitanda chako nindo maber, tachiew saa 8. Kaeto nindo koro bedo maonge, kendo ang' adwa nachaka need at 6. Koro seche kendo nindo iye. Koro ang'o matimore diere ka chiemo maber, oraka timo maber. Atimo exercise, atiyo tije mang'eny nyaka mag puodho. Ang'o makelo ma koso nindo saa 3 kadhi mbele ka. Wach mar nindo malal saa 7 ni aneno kong'eny daktari. Sana saa 9. Sana saa 9 kuom joma dongo. Nitie gimiluongo ni spiritual, mano be ni kanyo ma ok wadwa ni wariwe, niwach mago moko kwatimo nonro makare ma wanyalo wacho ni mae kaka timorega. But mano yudo ni en sama koro ng'ato donje rem. Rem en ni koro obwongo ni koro ema tiyo to dendi to lakini obwongo ni to ringo niko kuonde mang'eny ma koro spirit mari ka odoge spiritual, koro spirit mari ni kamoro amora. Lek ma ileko ng'eny ji paroga ma kata kichiew saa 9 cha tibo yudo ka lek mileko cha iparo.
manyiso ni in e rem. Lakini ka ine moko en wancha to yudo ni kata lek ni cha ok inyal paro niwach nindo ne bungu ni nok ti makare. Koro ma en gima timore ga seche moko e rem ka ji buok ga. Ibuok ti chung. Kichiewo jomoko dok e nindo, jomoko ok dogi. Koro kichiewo tichako paro gima ne timore cha to wi ok bi nindo ok ibedo ka nindo immediately. Niwach ibo paro gima ni ileko cha. To kichiewo to ichiewo nus to ibo dok e nindo mos. Koro iyudo ni en seche moko en chiewo moro michiewo cha to en ichiewo to ichako paro ni to leko ng'ane kama. Kwani gima kama timore. Seche mileko cha ting'eni ichiewo. To seche michiewo cha koro mondo idog e nindo kendo ichako gi N1 kendo. Ineno ka koro mano koro ing'eni N1 ok ibi dok e REM. Niwach REM cha koro isetieko. Niwach by the time ichopo kata mana N2 to ineno ka piny oseru. Wach mar buogruok otieno ni aneno kong'eny mokalo kuom ji ma okang'eyo ni biro wacho ni mondo mi nyikwara mogi ajwang' otim ang'o mondo mi giyud kaka ginyalo bedo kod nindo moflow maber. Nipimono kacha gigo ma nyalo timo. Ichako kod aluora mar kamininde. Kamininde chal nade? Taya mantiere kamininde chal nade? Hygiene ni chal nade? Tiende ni gigo ma itimo kapok kata habits gi mitimo kapok idhi nindo. Isiko gi simu kod weche makamago miyo obongo bedo active seche mang'eny. Koro ok inind kaka dwarore. Tiere jomoko machoga kod yedhe mopogore opogore mondo mi okel nindo. Chandruoge mage ma yedhe gi nyalo kelo ne ng'ato? Yedhe to nitie to mana ka tuo moro nitie makelo chandruok mar nindo. To kapok wadonje yedhe ber ka waniyo ni watimo wanyalo deal gi wach nindo mok watiyo gi yath. Manyiso ni wabiro kata waluongo ni non pharmacological methods ma watiyo gi waloko dendwa mondo obed gi nonro makare mong'eyo mamako ni koro ma onego bed ni ma sanindo ma ok sanindo kamano. To waneno gik ma seche moko jomoko yudo ni ng'ato wacho ni an ok anind ga to en gotieno ka gotieno en osiko gi kofi to en owuon ema obong'isi ni en ok onindi. Koro mano gik ma onego bed ni ng'ato ng'iyo ni mani koro ji kia ni ang'o gere ma gitimo mok konygi kata mamiyo ok ginindi. Niwach gik mwatimo gi ema miyo ok wanindi. Kitiyo gi kofi, kitiyo gi kong'o ok ibi nindo. Koro seche mok inind cha tini paro ni nindo ema onge kata gin gik mitiyo godo gi ema miyo ok inindi. Koro ng'ato dwarore ni mondo ng'ire mondi eka koro wadhi e yath. To ko wadhi e yath kapok adonje yath kanyo daktari yena mondo mi akawie simu moro mana kiyiena. Aito kamano. Penj laktar. Halo Ruth. Machiegni? Pod aneno Eunice mowuoyo cha. Pod adwa ni penj na laktar. Nitiere kit nindo moro matima ma samoro miyaga luoro. Nindo osetera, asenindo mindo tera. To nitie kaka samoro awinjo ka gima ne pacha tiyo to ka gima nanindo. Denda biro mapek, pacha to tiyo to denda biro mapek makata bada ka omo na ting'ne to ok ting're to awinjo ka gima tung' to pacha to tiyo. Kayueyo matek to koponono ni ng'ato ne ni machiegni koda kata winja mano gotieno mochiewa kore ka tiyo ka bogora ka ng'at moro manindo tung'ga mano bende en nindo kawaida koso en tuo? Mano penjo maber. Mano e rem mwawacho. Niwach rem ka emiyudo ni obongo tiyo mang'eny to rem ka e kuma gik mang'eny be timore kata mana teko mag hormones ka be ng'eny. To rem ka ema wacho ni kapo ni ng'ato chiwo nitie jok ma kata ka nitie rem to ok gibi timo kaka otimono lakini ibiro ka wenge gi be inono ka chalga gima giringo. Manyiso ni en ng'at manie kata ka en lek moro to oleko matut kabisa. Ma ng'ani kata kibuoge to kochiwo tinno kochiwo ka gima okungo ng'iyo ni to en kure. Ochalo ng'ama nolal. Okungo penjo ni to en kure. Koro mano yudo ni mano rem. To rem en ni koro dendi dwa ni mondo chiew. Brain ni dwa ni mondo chiew niwach pachi to tiyo. Dongo wacho ni pachi tiyo. Odwa ni ochiew lakini dende to pod nie nindo. Koro yudo ni otemo no ting' kata mana tiende kata oting' mana bade moro to konyal. Mano en nindo ma koro en matut kabisa. Ng'ato nie rem en mani koro onego bed ni o calm down.
en mani lek moko nitie moko ma be seche moko iyudo ni nyalo ringo kodi mang'eny mamiyo ibuok lakini onego bed no calm down to mano nindo ma kawaida. Gi kanyo nomulna wach mar sleep paralysis daktari. Kapok wadonje sleep paralysis mana matin gima timore ka ng'ato nitiere kod sleep paralysis yena mondo mi akawie simbe Sharon. Sharon, hello penj laktar. Hello. Machiegni? Erokamano Ruth. Wawinji? An bende an gi penjo. An be gimoro timagande sama nindo. Ka nindo ga samoro nyalo yudo ka awinjo like pacha tiyo. So awinjo ka like athuma samoro I'm married. Nogiga okang' mana nyiso chuora ni seche moko kineno ka nindo sana. To chiewa nyalo kata tho. Cause awinjo ka breathe, yani oka breathe. Awinjo ni pacha to tiyo kata ka jiwuoyo to awinjo ka jiwuoyo but awinjo ka thum. Deta pek mokanyal timo gimoro amora. Koro apenjo jalony mano nyalo bedo shida ma. Mano pod mana real. Iyudo ni seche moko winjo kodwa thung'. To gine kamakore gi sleep paralysis en achiel kuma iyudo ka sleep paralysis be nyalo bedo mana e realm kanyo whereby iyudo ni ng'ato seche modwa kata winjo ka gima odwa chiew to onge teko mar chiew. Dende manyiso ni obwongone to pod nie nindo. No pache dwaro ni mondo chiew, pache dwa chiew lakini dende to pod nindo. Manyiso ni ochalo ng'ama gidwa were. King'iyo wach realm eyo matut ahinya en kuonde ma gik moko timore mang'eny. Iyudo ni nitie jok ma kata iyudo ni dende wuotho, en dende wuotho to pache to nindo. Manyiso ni en e lek lakini dende koro ochiewo. Mago gin gik matut ma chieng' moro nyalo wuoye. Onego wago e mbaka. Kaka wach mar sleepwalking, ma ng'ato nindo, pache nindo to dende to wuotho kendo nyalo dhi nyaka e laro, kendo nyalo wuotho mokalo. Weche ma ng'ato pache ochiewo to dende to onindo to dende to pek, kata ochiewo to dende to pek, moko nyal chung' paralysis mane wacho cha. Koro kang'eyo ni circle ni to twaro lwar ga kanyo. Olwar e rem ka N3 dobede N2 ka koso en bende gine gigo ma bende nyalo rocho nindo. Kaito wach mar muonyo yath cha daktari. Kanya dwa ni mondo mi wamule mana matin nikech oseyudore ni nitiere nyaka jomoko ma miyo nyithindo matindo yath mondo mi nyathi onindi. Ka nyathini dendo odhi ong'iyo gi yadhni. Wechele mag nindo dhi bedo nade. Ng'ama ng'ongo mong'iyo ga ni en sasa modhi nindo nikech nindo chandega koro dwaro tigi yath. Yath odhi ong'ie dende dhi bedo nade e ndalo mabiro. Tiende ni weche gi to ng'eny mana kaka ni wacho cha sae matin. Mokwongo kwa chako gi twaro nyalo bedo ni wach gik mang'eny. Nyalo bedo ni wach in gi problem wan gi sleep apnea ma iyudo ni yueyo ok inyal yueyo, inyalo bedo gi tuoche mopogore opogore madino kata mana gine ma pipe. Seche ma kitemo yueyo cha to koro ok bi maber. Nitie joma kata ka nindo tindo ka lewgi nyalo dok chien matin mondo madino kata mana windpipe no. Mano nyalo kelo twaro. To nitie twaro mang'eny mithiedho ma kapo ni dhi osiptal inyalo neno kata mana ENT to nyalo thiedhi. To kwa dok wach ginene mar ariyo che iwacho nade yedhe. Jok moko nitie ma mong'iyo nyathi gi yath. Manyiso ni environment emo kiketo malong'o mar nyathi nindo. Nyathi matin monyuol onego bed ni nindo. Manyiso ni kapo ni dende liet ok obi nindo. Nyini wawacho manyaka wach temperature monego bed ni room bete. Ka nyathi dende liet iyudo ni ng'ato uma nyathi ma nyathi ok nindo. Koro en gimotimo moneno ni nyalo konyo en ni oketo nyathi e yath mondo nyathi onindi. Mokwongo yedhe gi gin gi side effects. Yedhe moko be iyudo ni ng'ato ng'iyogo. Makoro kapo ni kaka moko kaka Valium gi aneno ka ji muonyo mang'eny to gin very illegal. Ok onego bed ni gimuonyo pok ondik gi daktari. Mago gin gik ma ji nyalo tiyo godo manyalo miyo ng'ato ng'iyogo ma kiseng'iyo godo kamano to koro kokimuonye to ok inyal nindo. To mano ok en nindo manyalo teri kata mana e realm. En nindo ma keli akela nyaka N2 ka to weyi. Niwach itiyo gi yath. Koro iyudo ni kata nyathini ka en dongruok
hormones moko ma kata brain development ok gibedo maber niwach ok ochopo e reron ineno. Koro mago gin gik monego bed ni ng'ato ng'iyo kendo avoid as much as you can. Kapo ni inyalo keto nyathi gi alwora maber ma nindo godo kata ng'ama duong' alwora maber manyalo nindo go to waketo mondo avoid yath. To yedhe gi iyudo ni kata ka ng'ato miyi kata daktari kidhi mondo miyi onyalo miyi mana mar ndara ariyo. To kapo ni dhi ng'iyo moro ting'isi ni nyaka ibed gi prescription. Anang'o niwach ging'e maber ni yedhe gi ka ng'ato chako to ok bi weyo. Aneno ka Saimo Maya wang'a daktari wach mogik minyalo weyo wagolo kotende kod weche mag nindo makare. Anyalo nyiso anyuola ni nindo en gima kare kendo nindo ok en gima kik wang'i gi wacho ni ng'ama nindo ahinya en ng'ama nyap. Nindo en gima kare niwach nindo kanyo ema wayude teko, nindo kanyo ema ubongo wachako renew mar tich, nindo kanyo ema wayudo memory consolidation manyiso ni ji mang'eny nyalo ng'eyo gik mane otimore kata nyoro kata gik mane opuonjore. Memory consolidation bedo kanyo. Koro nindo en gima onego bed ni wa promote kendo sani kaka koro wan loro school kik wawe nyithindo ni koro nindo ma saa 7. Town ka waketo nyithindo neno TV jomoko tugo nindo kata saa 7. Kik wang'i nyithindo kamano seche mwang'iyo gi kamano ero dhi bedo negi matek mondo gi adapt kendo ang'owa ndalo ma gidok e school. To mano be miyo gi koro ok gibed gi growth hormones maber kendo ok gibi konyore. Koro waket sleep hygiene ni mbele kabisa kodwa ni mondo oganda odongre. To gini bro chako kod ino wuon nyakwara Mugia Jwang alura ni mininde chal nade kapok idhi nindo en ang'o gini mitimo weche mag simu ibedo gi simu e buo pilo koso ibedo gi simu mabor gini gik mang'eny mokalo ma ino wuon kachiel kod an wanyalo loko mondo mwabed kod nindo makare. Ka ng'ato dwa tudore kodi Dr. Jerry inyalo yudi kanye? An ayudora hospital miluongo ni Medical Health Services mano Nairobi buore ka. To mbui inyalo yuda Facebook inyalo yuda kaka Jerry Okelo kata TikTok inyalo yuda kaka Dr. Jerry Okelo. December ni to an dala kojwach ringa mano kabondo kasipol. Omiyo kwadwa ni ringa kojwach wabiro biaronga kojwach. Ubiro tu mondo miwa page laktar. Ero kama ina Dr. Jerry adokero kamano mathoth kuom kelonwa chenro makende mar weche mag nindo mabende iwacho ni nyaka wang'i kaka wanindo kuonde ma wanindo kod seche ma waninde. Ne Dr. Jerry wadoko ne ero kamano mathoth. Ne jogo mochung' ne taya ler kachiel kod duol wadoko ero kamano mathoth. Ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua ero kamano mang'eny. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar gini chako kodi ng'ane alwora ni chal nade ichiemo nang'o bedi timo rako habits gi chal nade kapok idhi nindo. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo ni chieng' machielo riti uru masani.